Mae mbaka mwadhigo e buch jopiny ni komiti matayo Twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza chano romo kod jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u chieng' tich adek juma manyien mar goyo mbaka e wi duoko piny pek mar ngima kod usuru ma ijuogo jopiny. Komiti no dhi nyime kod romo e kaunti ma Machakos kendo gin kod geno mar chwalo ripot margi tarik 26 dweni. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, josiasa kod jopiny ogolo chung' mopogore e wi ka bende odhi duoko piny pek mar ngima masani othung'o joganda jo-Kenya kosoyo. E ranyisi makende ni twak mosebedo kadhi nyime kind Azimio kod Kenya Kwanza chano miyo pek idho malo e nengo mar ngima e ripot margi mogik. Komitino motelne kod Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa dhi romo kod jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u juma manyien. Kagiloso kod jofwamb weche e kaunti ma Machakos, kama komitino dhi nyime kod ndiko ripot margi, Kalonzo kod Ichung'wa oyango ni gidhi romo kod Ndung'u mar somo pache e wi okenge mag miyo jopiny fuong'ruok. We shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are yet to agree on. Okang' makamano dibed ni nyalo moro jopiny mosebedo kajiwo komitino mondo mi pek midhiero ma oganda jo-Kenya kaloe kar chugo lemo ne josiasa. Ngima mani malo kaendi ema aparo ne nyalo moro japiny kadbone ne gi jogo wuoye kabisa mokwongo. Gingi gigo mabiro konyogi ka jotelo. To gingi gigo mabiro konyo jopiny nikech ne wayierogi ni mondo gidhi gikednwa. E giko juma mokalo, riwruok mar Azimio ne obwogo mar tamruok keto kokgi e ripot mogik mar komitino poni ne ok gimiyo pek idho malo e nengo mar ngima. It is important that we hear from Treasury, and that is where they should help us crack that issue, because at the end of the day, they are the ones who collect the revenue, they are the ones who dispense, of course, service government programs. Komitino bende dhi timo lalruok kod jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga motelo ne pedho ripot margi. Kimani Ichung'wa onyiso geno mare ni komitino dhi chopo e winjruok e wi duoko piny pek mar ngima kaachiel gi ywak e wi osuru mamalo motelo ne pedho ripot margi mogik tarik 26 dweni. The committee has a timeline of up to the 26th. So by the end of next week, we should have finished with our report. Mabiro e kinde ma josiasa to kawo chung' mopogore e wi teko ma komitino ni godo e duoko piny pek mar ngima. Moko kuomgi wacho ni duoko piny pek mar ngima ok en gima nyalo tim piyo kadiyo switch mar stima. It's obvious common mwananchi should have insisted on the cost of living. Where did they start that discussion from? It started with the politicians. Of course, they say election is a political process. The fact that they didn't involve common mwananchi, it will end on satisfying the needs of politicians. Because the problems are so deep-rooted and have such a long historical perspective that they cannot be solved by waving a magical wand. There is no hypodermic needle that is going to be injected into our economy and sort the whole issue of cost of living. Kopogore gi pek mar ngima, kweth mar Kalonzo kod Ichung'wa bende dhi golo chung' margi e wi tieko gwandruok ma kinde ka kinde e wi duoko mag yiero mar tend piny, okenge mag gwelo commissioners manyien mag IEBC, riwo oganda jo-Kenya e kind weche mamoko. Kata odoko ni komiti matayo Twak e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza dhi nyime kod ndiko ripot margi mogik motelo ne chwalo ripot makamano e nyim od bura. Moko kuom jopiny kod josiasa nigi kiawa ka ripot makamano dhi miyo oganda fuong'ruok kuom duoko piny pek mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Bas, mae mbaka mogoyo e buch jopiny gi Frederick Okango men jagoro e weche mag siasa KANU to Omullo Junior Director weche mag siasa ANC. Omullo chako kodi e wakani. Sani koro warito report no mondo wuog tarik 26. Be in gi geno ni obro chiwo duoko ma jopiny dwaro? So far gimanya wacho Trevor ni jogo timo tich maber nikech nitie kwe. Gima duong' kanyo ni en kwe nitie
kancha jogo oket committee no to ncha nigi agenda mono ko bene nigi wacho to en gima rach ni ngima mar pek mar ngima nigi keto mogik masani kore en conversation ma ji wacho sani koro ingene giwacho ni gidhiro mogi treasury mama to wayiego nikech ngima to ni malo lakini ingene nyaka gingeni pek mar ngima en interest mar government moyier gi jopiny kanto wayiero UDA mano nyiso ni Kenya Kwanza ema gi plan gi program kaka gidwa keto gidwa dwoko ngima mar piny chien koro nyiso ni en jukumu mar government moyier mar dwoko ngima piny to mano emeno program osiket maber kaka mar subsidized production wa mbolea no dwoko beche piny from 6,500 to adwoke nyaka 2,500 sani jino ogolo bando no jukeo wanyio bando kaka government 4,000 ogunia ko gunia wamiyo gi dryers sani bando mawuok kumpur okalo milion 18 mano nyiso ni bando modhi kete store en bando maber manyiso ni chiemo nitie koth be nyasaye no sekonyogo manyiso ni mogo bech mogo wuok 170 175 man piny mogik en 145 manyiso ni wuok 250 oduogo 175 gorogoro sani en 100 120 kang'eny to 130 mano nyiso ni koro nitie program mar government kaka nigi keto ni ngima dok piny koro gima nitie kaya mantie shida en wach fuel koro ng'eni Kalonzo gi jo committee gi onego bed ni gidhi wuok gi treasury gi ng'eni mokwongo plan mar Kenya Kwanza en ang'o to program mag Kenya Kwanza en ang'o kaso gimbe gikelo ideas magin go maginyalo miyo go Kenya Kwanza bedo gi chir moro ni ngima nyalo dok piny tang'o ma ere magic magidwa keto manyiso ni loan wadhi chulo kaka dwarore cost of living dhi dok piny kaluwore gi factors mantie mag dhawo moko mag oko mago makelo fuel madhi malo koro warito nwadang'e ni tang'o madhi bedo kanyo lakini ok wane gima lich ahinya nikech jo-Azimio ne nigi plan margi ting'ene plan margi ok wanya implement plan musiko wuoye ni makelo lweny nikech kata jatend piny Kenya ncho wuoye od bura in koro iwacho ni gorogoro en 100 madhi ahinya en 120 en cho wacho ni en siling 70 koro ng'ama wacho nwa dieri ga ing'eni Ruto kaka nogolo plan mare report mare manogolo parliament en adier ni gorogoro luwore gi kuminyiewe ing'eni bando kawuok Trans Nzoia bech gorogoro ma Trans Nzoia opogore gi gorogoro ma Kisumu opogore gorogoro ma Homa Bay in miseneno en pesa di Omullo maseneno mogik ahinya maduong' en 120 mano nyiso ni mano modhi mamalo lakini wache dier ni en 70 to 120 mano man malo kabisa mano koro kidhi koro Okango kono mano en 120 Okango biye gi wach ni Omullo wacho ni Kenya Kwanza ne nigi plan nigi chenro maber mar dwoko nengo mar ngima piny emomiyo gine mano yiergi chenro no biseneno kotiyo koso chenro ni obachni iwinjo mbija jo Kenya Kwanza machalo Omullo gini wang'egi kendo wang'e kitgi dhogi riek giriambo kotit chakre jatendgi nyaka bi piny burubudoka magi jo mariambo kotit gikia bech gorogoro gikia bech mogo gikia bech mafuta gikia bech skul emomiyo gin giwacho ni gin gi chenro mane jogi nego ne en chenro mar chano kaka gidwa pango chenro gionge chenro tiende ni gin kane gidonjo kacha nikech ne gidonjo gi yo marach gidhi yudo ka tich tek koro gikia gimoro amora to ni penjo maler ni to report mwarito mar NADCO bede report moro mabiro konyo ngima jopiny to koduoki nikech nowacho ni en awe marach ni jo NADCO nodhi okawo report mar duoko ngima piny oketo achien Omullo pok osomo gino kani ng'iyo weche mano oriw ka kanyakla weche 5 ka namba 1 kuomgi en wach mar duoko pek mar ngima piny ok onyal wacho kamano nikech gino tamogi wan ne wasenyisogi ni kawadhi wuoyo wasewuoyo ndalo madhi mana 80 to kwa wuoyo to pile gisiko mana ni wach pek ngimani wabiro loso wan wamiyogi pachwa kaka Azimio gimwa pango mondo miwaduok nengo ngima piny gin pok gimiyowa pachgi waseluongo ji mang'eny ndung'u iwacho ni
Isiki luongo siko ano ditch, kiano pidho yien, kiano olomo gi kingi, kiano kio di environment kiano obagni abagani orendora renda. Korero wacho no biro week mabiro cha tich adek. Wabiro rite mondo winjo gima wacho. Tok anyalo nyisi Ombija onge gima sirikand Ruto biro timo mondo duok nengo ngima piny. Tijno tamogi. Plan mane gin go en mar plan mar medo oshuru. Tijno tamogi. Plan mane gin go en mar golo nyithindo skul. Tijno tamogi. Plan mane gin go en plan mar mayo rowere tich. Ok giyudo tich. Plan mane gin go en plan makoro en pesa lale. Kani se winjo kata ka control of budget wacho ni gin obwoka ahinya ka Msache omed nyadidek. To ken kende mar Ruto omedi, mar Gachagua omedi, mare omedi, jopise madongo dongo omedi msechegi. Mano be joma nigi plan. Mano plan mar ich. Koro kiko mulo bika ni owacho no ni gin gi plan. Plan gi onge go Ombija. Jogi onge plan no bago gi wanyiso gi ni kao ponono ni oganda motelo negi Twak ok bi winjore kodwa, ok gibi nyisowa yo ayanga maler mar duoko nengo ngima piny. To report choko bi kete sei. To Raila Amolo Odinga biro landowa ni kara kane wamiyo gi thuolo gi nafas mar duoko ngima piny mondo mi wawinjre to koro wadhi timo nang'o. To Omullo tich otamo sirikal. Tich otamo nade. Ing'eni apart from muodo nyoyo gi madho chae nad ko committee nana Okango kago picha e committee kanero oge ke ng'eni gima giwacho kacha no apis mar opposition leader, apis mar prime cabinet secretary, to giwache IBC, giwache 2000 gender, giwache CDF. Ng'eni tie gik ma tek monego beni jogo wuoyo, lakini gima gitimo maber ni kwe gikele Kenya ka. Mana mi wa support gi mo chai nyaka gimadh kanyo gi mandas gi nyoyo gimadho maber to lakini Okango nyaka yeye ni sirikal to ndika gima no chiko jopiny mwasetimo kano wa campaign no wuotho ir jopiny mwandikore gi jopiny gimiluongo ni economic charters to charters gi Okango gini onego interact magi ng'eni charters goting'ango anyalo kwano no Okango gimwasetimo nikech giwacho ni tich otamo no wacho ni within 100 days what are our Hustlers Fund sani joseka million 7 atamalo prabiro ga beach machulo loan atamalo prabiro ga beach machulo loan maduoko ng'amo seka loan mogik osekawo million 4 mago hustlers mowuoye ng'eno Okango gena kena hustlers mane magiwuoye. Namba 2 no wacho ni kwa kawo telo wadhi keto judges kai tich waketo gi tich no wacho ni kwa kawo telo waduoko port mar Mombasa no waduoko port mar Mombasa wacho ni kwa kawo telo wadiko jopuonj wadiko 50,000 teachers mano wandiko no wacho ni kwa kawo telo coastal ring no waduoko chien koro kae kama wacho dio bedo matek lakini no wacho ni waketo framework waketo tactics ingeni sami gerot to jinyore seche sami gerot ingeni nyaka winjre ni sami gerot sami timo foundation idwaro simiti mapek idwaro waya mapek idwaro kokoto mapek idwaro kanye makao pesa mogik madongo koro ingeni Kenya kwanza nyaka ibenia ni ngama sacrifice shida tema no Okango gino we government mokalo kama ne giriwore mane gimoserecha shida no wan motingo te to wacho no wan no shida no wadaloso foundation ne nyithindwa gi nyikwawa mondo mbele ka odhi obed maber mana mi wacho ni okwanya subsidize consumption to what subsidize production koro mana mi wacho ni wan gi mwang'iyo mbolea kaka no chiko jopiny e kaka watime ting'eno Okango nyaka ng'enia ni kaka president golo wach e parliament to ndiki mo wacho ni dig milestone mosetimo. Namba 1 wacho ni ji ok yud tich 50,000 ji aluf moseyudo tich e wach mag housing 40,000 houses Ruto se launch madhi nyime sani pod wan gi plan mar gero ute 749,000 mane nyiso ni sirikal en on toes wandiko jo miluongo ni community health workers ji 100,000 masano osewuothe e ute ka ute milion 1.4 mago ute magisiwuotho jo mipimo pressure jo mitimo kamano koro ing'eyo sirikal kata education meno wacho ni ng'eno Okango gini ing'eni ging'iyo gibiluongo ni kawo oko gimedo lakini wan wabiro gi formula ing'eni economics ka une school lore gi school misobe ing'eno sobe school gi sobe school mama dala kujo school masome economics wan watimo calculus algebra yani wachenjo ni economics koro wanyiso ni gimwatimo ni education ka
wan wacho niya kokango gini nyalo afford gimiluongo ni private school ma gichulo ni nyithindo 50,000 100,000 ka ji odhi university ni sano koro gidwaro help nade koro gimbe nyaka gichul help nikech wadwa gimiluongo ni equity wadwa ni ng'ama ni piny kucho watimo gi means assessment wadwa ng'eyo ni ng'ama onge pesa imiyo loan ng'ama nyalo gina matin chulo kiwango maluwore gi kiwango mare koro wapango tich ritwa 5 years pok watieko gikaw buk gi kalam ginonwa mos kaka joazimio uneno ni ang'o makoro onego tim sani mondo mi nengo mar ngima odog piny ji to hinyore iwinjo Bija ing'e ni wacho ni joruto gi gino tit mach riambo iwinjo figures monyisi ka kwan makoro okelo kago to gol gi kanye Kenya Bureau of Statistics ogol gi Central Bank oko wache mago gik mochuoge wiye samo biro ka ma jamiriaso Ruto ko chung ni wuoyo to riaso gik mowacho miriaso lilo mago i propaganda ma Omullo gide goyo to emonda nyisi ngima to tek ndi ang'o ma nyaka gitim namba 1 Omullo dhi kon Ruto ni wan kaka jopiny wawacho ni mondo ong'i Finance Act cha taxes mukelo mang'eny madongo ka fuel makoro 16% cha nyaka duoke 8 tax muketo masani kata ji ok nyal nyombo vijene madhi manyo nyiri ni omoni moso nyawa kama osegoi fine omoni kwake osegoi fine omoni tere osegoi fine kipande otamwa vijene ok nyayudo kata kipande gigo kituro gideki nosewacho ni gigolo gigo koro gidilani gigo nosegolo mondo nyakwa lerne jopiny magongi to ne gin gi chenro mar keto gi kaka lakini koro onge nosegole gin gi mipango mar inyo jopiny to king'iyo nitiere moko pok gigolo to kiwe kata mano ang'o momiyo sani Ombija giwacho ni mogo nodok piny ni kane gidonjo ni sirikal mar Raila gi Uhuru sirikal mar Raila gi Uhuru mane sama ne Uhuru nie telo jalupne ne en Ruto masani nitie telo ne sama ne Uhuru nie telo jomoko manotiyogo ne manosiepe Ruto go mane gin go kacha tiende ni sirikal ko fail to fail nikech Ruto gi joge nikech gin mane gin iye kacha gimonego gitim gingi Finance Act namba 2 weche mibadhi ma pesa kwalo nyaka gi budget ichalo ng'ama ndiko budget indiko ni 800 abiro kwalo 500 abiro tero kama mago gima nyaka ging'i namba 3 Omullo gima nyaka tim nyaka ung'e ni kano chiko rowere tich wenyiso ni umiyo rowere 50,000 tich ere rowere umiyo 50,000 tich kugero gik moko ni ugero ni koro rowere ni housing go ere kaka pesa mar housing no translate dio mfuku rawera manyalo chako biasache mondo mi odhi mbele kaka rawera pok waneno mano nowacho ni kudonjo ni uketo muma piny to gimoro amaro osedok piny kara nuwuondo jopiny ni bottom up ni sukari sani ya piny dhi malo mafuta ya piny dhi malo school fee ya piny dhi malo weche ot ya piny dhi malo wawatieki Omullo bet modh pi Omullo wang'eyo wan kaka Azimio ne wan gi alternative policies sama nwadhi wuoyo kodwe mesa kacha ne wakelo alternative policies wa mag duoko nengo ngima piny to wanyiso ni mondo mi duok nengo ngima piny nyaka ing'i gik moko adek namba 1 nyaka ing'i ni policies fiscal policy mag pesa mar oganda itiyogo nang'o prudent use itiyogo yo maler aching' makonyo oganda ok makonyo jou namba 3 nyaka ing'e ni pesa mitero en jopiny cha itere koya national government kodhi e county ji ni kanye ji ni e county to kane senators notamore mondo mi division of revenue cha giter pesa mang'eny kucho gidinai jo county pesa nikech ok gidwar ni mondo ji ogerre e county kucho namba 3 na mogik Omullo ing'eyo maber ni sani to piny nosego uchenga ing'eyo weche fuel gi nogo uchenga ing'eyo weche nogo uchenga lakini dho to pere doge uru piny mondo ung'i ni mama mboga man uchiko ni biro bedo gi supermarket cha oonge go mondo ung'i ni japiko man wacho ni biro ng'iewo tuk cha oonge go mondo ung'i ni boda man wacho ni biro ng'iewo matatu oonge go gino dong di chande pachu un mondo ung'e ni noriambo miyo Omullo bede thuolo mondo ing'eyo pingo sirikal yot kendo kama nyalo wuoyo ng'ene no okil nyisi gokinyi
mano miriambo mano kata godhiambo nikech okil en wacho ni atini ok wamiyo jude tich ng'en tije motimo engineering mano akene university tije motimo engineering tije motimo plumber tije motimo tije mopogore opogore mage jo mwang'iyo tije ma that sector gin nyaka migi tich kik upuuza gi namba 2 ing'eyo Okango nyaka ng'e ni Kenya Kwanza ka plan wan go manyaka gi accept gimiwa thuolo mar implement plan mantie koro kikenena koko ni Okango no wabigo koko otieno godiochieng gokinyi ka gichiew niya ni Kenya Kwanza kuti wan watiyo gima nyalo nyiso Okango niya what finance bill magi wacho ni ne gine parliament sama ne finance bill otere parliament ko boko bedo act no migi thuolo mar pingo dongi ni minority leader dongi ni leaders mama wuok Nyanza tiji gine ginango dakni giwuok dakni gikaw mes moro ma parliament agilalogo dakni kaw speaker gi olo kuome pi kata kidnap kata kamano uno kuneni gini kata gionge numbers neo and this ni effort onge gima inyo jo piny sasa ni muyie ni finance act ni inyo jo piny onge gima inyo jo piny gima jo serikali okuyie ono wacho niya ni okwaka ugowi neno kasani president nolando niya Eurobot ma $2 billion cha wasiyudo pesa midhi chule next month 300 million US dollar manyiso ne watachako chulo gope ka mondo wagol osigo ma jo Kenya tingo wabed gi economy ma stable wabed gi policies ma sawa wawuotha ne le finance act ni be umuyie no inyo jo piny ing'eyo wadhi achiel kaka jo piny nowuok nogo koko e wacha ID mama no kata wan e Kenya Kwanza no wanyiso Kindiki ni gine pek mano to bene no gole 100 manto mano policy mana ugolo wanyisa no dwok piny wach marriage ma koro kangino okawo wuoko go ngwech magiringo ni ongeno Okango wacha chani ya ingena rules and privilege koro ginya winjo kijawade kaja penya chulo 50,000 yana konya chulo yemano luxury ngene ya wangi bogo ta mana no ga wuwe ana wuwe wach mar finance act chik mar omenda wuye kaka sirikal ni ingeni samoro ngata mantiere kamoro nyalo wacho ni gini to nwatimo to nwakier un kaka sirikal buyie ni nitiere kier moro chik mar omenda kata mana tamalo mar usuru mo mar mafuta mo ya boro mo dia parga ukier mar mafuta makosa 16% ma wanto wasinyiso sirikal nigi duoke 8% bas to dong mane gima members of parliament nigi mandate mar review maginyalo review wach mag taxes mag fuel mondo ging'e ang'o manyalo duoko fuel chien mano to jukumu mag members to un kaka jozimiri ka kukelo wach taxes mopogore wan wacho niya wadang'e joma nigi pesa joma osebedo ka gin cartel joma inyo jo Kenya mok chul pesa maringo ushuru nyaka chul ushuru mane gigo koko nikech Okango gino osebedo ka ushuru koro sani nyaka gimbe giting ushuru kaka dwaro Okango kata giwayo kamano unda kusekele chik maro mar jo dongere luongo na amendment na kusekele mondo mi ujione ayanga ni jozi miyo nyotemo chik maro omenda chako tam winjo Trevor pile wasebedo ko wacho kata jotendo wacho Raila Amolo Odinga Martha Karua Kalonzo Musyoka wacho pile priority number 1 marwa en duoko nengo ngima piny jatend wajumbe manie bunge wa Opiyo Ndai wacho pile ni nyaka kor wang'i yo mwanyalo duogo ngima piny to jogi ne wadhi nyaka court gi jopiny moko dhi e court mo wacho ni finance act ni gini dhi ketho piny gini dhi ketho wa gini dhi duoko dhi kelo nengo ngima malo ne ogiwinjo gidhi gichako implement gicha sani gimoro amora ni malo to ne wanyiso nikech koro wawuoyo Trevor ang'o mamonogi mondo mi giwinje ni jopiny wacho niya gima ketho weche ka en finance act cha ma gimoro malumbija to kende ni gimoro malo kati cha olose gi weche mag masin matiyo gi mafuta nengo ni malo kidhi do matatu nengo ni malo kidhi tero nyathi school nengo ni malo kidhi ng'iewo koti morwako mar milioni nengo ni malo gigi duto tero ngima malo koro wano mbija wasewacho e bunge wasewacho oko wabiro nuoyo wabiro wacho kata kiny ni gima duong' nyaka koro wang'i ni joganda to nengo ngima mani malo ni waduoko negi piny nang'o e od bura kacha kumae marach ombija jogi
nodhi orikni to dhi okawo nyaka wajumbe wa moko giwuondogo ni kubiro State House ka wabiro miyo chai gi mandas to kiwuok wamiyo maendeleo iso ofukuni wan pok waneno maendeleo miso ofukuni dhigo madhi duoko nengo gi mapiny pok waneno koro e od bura kacha be gin gi jowa moko ma gimako tesre ok gidwa ni mondo ogo kura koni koro gidilgo emomiyo kelo gicha kucho chonde be samoro ketho sa okay Omullo tiere joma penjo kaendi maendi Charles Akuro kaen Yimbo Bar Kanyango wacho ni treva penj ne Omullo ni kane KK odonje telo bech mogo mafuta sukari to gik mamoko ne gin pesa adi to sani gin pesa adi Omullo kik miya ka remote ma lock station nikech miriambo ingeyo wachakane gigo idho koso kwa bech mogo ne 230 to 250 luore gi brand minyeo ka Okango gini nyeo hostess moko madongo mag Lavington koro joma nyeo matindo ka ne gin 230 sani mogo en 175 mano the highest kaluore gi minyeo the lowest en 145 140 mano gima kata dhi supermarket mane nyiso ni mogo dok piny kaluore gi program mancha government oketo mar ji miyo jimbolea mar wach mag mano sani ji nigi cham mano adwoka direct lakini gima da nyiso Okango ingeni taxation mi wacho cha ingeni nyaka wacho cha die nikech nyo wacho ni king'iyo taxation ma government structure ma taxation wacho ni pay as you earn kai chamo million nus million achiel kidhi mbele nyaka million kucho wachwadi 35% kiduogo 25% kaduogo chien 20,000 joma chudo pesa matin onge pesa michajo gi madongo kiduogo wach mag NHIF manyo siche jo social development fund 2.7% joma nigi pesa mamalo wachajo pesa mamalo joma mamboga gi jo pikipiki 300 in fact mane gima no promise jo piny koro Okango gi nyaka ng'enia wan gi mwang'iyo ni wadwaro kelo equity wadang'iyo ni gap mar jo manigi pesa gi joma onge pesa romre koro ng'ena mana joma go koko ka Okango gin mago joma nigi pesa lakini ofuko gi wadiyo nikech ndie biashara ma gitimo gin gi pesa lakini ok gichulo ushuru koro giye kama wayane wach mar nego mar pek mar nego ngimani gimoro achiel madwani wawuoye kapok watieko mbaka wani jo Azimio nowacho ni ka koro kuwuoye wach mar yiero duoko mar yiero mar higa mar 2022 be pod ok gidhi keto kokgi e ripodno to chik to wacho ni ka en gi ywaruok moro wach yiero idhi e doho ma be nosedhi en chik mane ma koro udwa tiyo godo e rieyo wach mar yiero mar higa mar 2022 ka chik to usetiyo go te mar dhi e doho muyudo nyaka duoko iwinjo Trevor ne wadhi e yiero mar higa gana 2022 yiero no Raila Amolo Odinga noyombo sidang noyombo to kane wadhi e court do wacho ni gin kaluwore gik ma gineno Ruto emano yombo kaluwore gik ma gineno to ne wamiyo wach dono luoro to wacho ni wamiyo gi luoro lakini ok wayiego mano gi wacho lakini wan ok wayiego be chik ma wacho kendo ni be dwaro ni mondo gi gazette results mag presidential election ma constituency cha pok gibedo gazetted nyaka kawuono wan kane wadhi e loso to ne wawacho kacha ni nitiere jongere wacho ni electoral justice tiende ni nyaka wang'e ni weche yiero ka wadhi mbele be nitiere gima nyalo timo mondo mi ogeng' weche matindo mane ketho weche yiero kaka nwanene ma ok ni yombo kuonde duto tete aso ni koro kidhi riwgi to koro kiyombo kendo magi gik mwawacho to wawacho niya ka wadhi mbele ing'eni pile bang' higni 5 ka ji otimo yiero nitiere recommendations mitimo mondo mi ojiw weche mag yiero obed yo makare kik bed gi gik dondi mabiro mbele go emomiyo wawacho ni ka wadhi wuoyo kacha kadipo nitiere weche manyaka wachi machuno en weche yiero en weche ngima man malo gigo ka giwacho Omullo no wacho kania ni wan wadhi wakelo weche mag apis kinyalo paro William Ruto notero bunge Senate gi National Assembly gidwa loso office mar opposition leader gidwaro constitution development fund gidwaro prime cabinet mago ne weche gi wan weche kan watiekore go chon e BBI to ginne gidhi choko gi kama Tagalan to gitero mago weche gi weche wa madongo
obija gin weche nengo man malo to gi electoral justice Omullo ka koro wuoyo wach mar chik mar duoko mar yiero mar higa mar 2022 ing'eni chik chalo beti ong'ado kone gi kone jo Azimio be nie gi iwinjo ka gin gi pek moro e wachni ka giwacho ni wach mar chik mar yiero nyaka koro rieye nikech kata un pod udhi mana dok e yiero higa mar 2027 umbe duwer ni chik ni mondo loke kosutu ne ni en kare wan gima gidwaro no wanyalo timo nikech ng'eno ka Trevor nyaka wapenjre question ni wanyalo blame jopiny koso wanyalo blame jo Azimio strategy mar Okango gini koso wanyalo blame IBC Okango gini nogolo kivuitu gichenjo ICK giduoga ya Isaka sana IEC gichenjo giduogo IBC ing'eni system king'iyo kako Okango gino seketo ka chenjo strategy mag election kochakore choncha koro penjore ni jopiny man gi shida koso IBC man gi shida koso gin magin gi shida koro shida onge nikech IBC wacho ni kaen server wanyiso gini server nyalo bedo cloud nyalo bedo South Africa kata America wanyiso ni wano onge gi password mag server nyalo bedo IBC kata physically kamo soe wan wakia lakini koro kad sheria nitie kech wamiyo gi ndalo chana gin gi cherarafo wan kia gi ji adek gin gi ji 4 ang'o mana timore nikech gin gionge strategy gionge paro maber mar yombo koro nyine sani kata gikel mana ji ka gin go dhogi gidwa pinga sirkal ovyo ka gionge gigi ma gidwa pango maber sheria ma ginyalo kelo pod idhi yomgi kendo ka sane ka giwacho ni gisendos Kalonzo sane na iso gini onge chaya anatemo konyo gi ndatemo konyo gi to giwinji Okango kwinj wach gin ma gibango gi na nyiso gini ya kata sani gikaw mana Okango ma gibed chairman mar ABC to onge paro gi tactics gi aerial maber mar yombo kura sida ok en IBC sida ok en jopiny sida en gin jo Azimio gin magin gi sida e gin iwinja chaya gi agoko mima gikelo ni mage sirikand agoko ga chaya gi thuon udagi yie ni sani giwacho ni gin koro giseyombo tactic magiwacho no en tactic mag kwelo tactic magiwacho no paro magiwacho no en paro mar mibadhi wawacho ni wadwaro IBC ma jopiny oyiego IBC ma ikete lela ma kikwano kura to kura ni kare kwa yombo uto yombo waching ku yombo watu yombo waching mano tamau namba 2 mondo mi wabed gi IBC ma jo Kenya oyiego nyaka watim gik moko IBC kata nyaka IBC cha dhi dala te nyaka wakel joma pach gi lew mong'eyo manyien mong'eyo ni kidwa timo election jo kisungu wacho ni nyaka bed gima timore gi general principle of electoral system nyaka ongi gi weche mag yiero ka en ayanga en ratiro en maradiera mano onge mondo watim mano ing'eni Omullo gini niga gi wach moro ni gima jatend gi owacho chalo biblos mano e gima giluwo kiwinjo gima wacho ma jatend gi wacho rigi ji wacho kucho Ruto wacho koro giluwe ka biblos mano ok biblos Omullo ing'ama riek program monego ng'e kaka jatend wacho gima ra gima giwacho mo watamore wotie gi daka chiel adhi mi daka moro ibi wach mari Omullo wan gima wakwayo ne wadhi e yiero to yiero ni nodhi marach sani mama mboga tete ywak ne wayiero ng'ama rach boda ywak ne wayiero ng'ama rach ja pikipiki ywak ne wayiero dak gini buogu koro kuchako jinso sana ni wanoda mi Kalonzo uro na ogodhou wano kwadwar mano mondi gima nyako tim weri gi 2027 Omullo kon Ruto ni sani jaboda mana ndingo pangacha jaboda mana hero man ka bondo kase pulcha ng'ie kama to wacho niya mafuta ni malo okonyal to nyithindo school okonyal chulo unu time ang'o koro we uduok ga swalor ing'e Trevor ing'eni nyaka wacha dieri ing'eni ka okangedi kikaw jo boda jo mama mboga giketo ulsam tija boda mano gocho ne Kenya Kwanza mo believe ideology mar Kenya Kwanza tija boda mo believe ideology mar Azimio koro kiko keta jo boda tija boda masano saka loan asla fan matiyo go gilero sirikal ni ma gilawo gi chalo ne mana mortgage lakini ng'eyo Okango gini nyaka ng'e ni proposal mane giwacho ni gido kawo IBC gi devolve ni gikete county wano kodoro kabila ng'e ke kawo IBC ni wacho ni jo ma be dilando coach gi jo kure dilando coach gi biro kelo chaos biro kelo dao koro wano miyo gi wan sani gi kata na senyiso jatanania
Okango wada lobby ne mondo bed chairman mar IBC mondo koro kuwa yombe koro emo bi station kae what give me wayombe sawa koro ba ka bonje nyako tiku buchendo bujo penyo serumo sa koro serumo sa rumo daga che Omullo kia chike mag IBC an ok anya bedo chairman na IBC an jatelo mar party nyaka igni abich koka nyalo bet Omullo mawi nyaka isom to mogi ombija kono Omullo kendo jo piny apply Omullo en pit Mariambo nyakubed mane kama wewe buch jo piny Frederick Okango jagore weche mag siasa kanu Omullo junior director weche mag siasa makamu wacho ni Trevor bipartisan talks will only succeed when the cost of living is the first priority. Mano makamu mani mano pide maroka Wedo ko magdaka mate